To koro manyiso nang'o ne kuom jood bura manogo ayie mogo ni yes, nikech ji wacho ni koro ka jood bura nyalo go yes ma gini kadhi koka koro ker duog wacho ni gini rach mondo duog piny. Mate ni kare jood bura gi gichung' e lojo piny kose gitiyo tij ker. Ing'e maber kabisa Trevor nani Kenya Kwanza. Mani ing'e maber. Mabe ada piny ni ang'o mano timo. Tich ariyo mokalo noluongwa State House. Gokinyi kabisa saa 2 gokinyi. Anoro kan wuok tich nan gi meeting mar chama mar MDG kaka mega. But tieko meeting alidho ndege mutino babiro. Odi yaro wani State House kare chere gokinyi ko discuss bill ni. Okay? Tana chiwo paja bakono woyo an to kane ka gini berna. Magol to kora koni anda digo ana kwedo bill ni. Maneno ka paro lokore kuma kabisa o chinkara onge kodwa gini. But nanyiso ker ni anaparo ni bill ni adwa we matin. Wa address ma jopiny dwaro. Bakane meeting rumo to no some statement no wate. Ne ko go yes ni bill. Okay? Kuru no oxygen ka kila ng'ato ng'eno wadhi go yes wate. Tanda se chupa chana ka dhi go na yes. Kijana ase wache di ng'enyo kdi chielo kdi riyo. Gona ke machungi. To kaka mbunge enogo bed ni ng'ato ng'iyo ni to sheria miloso ilose nang'o to dhi konyo ng'ano to dhi hinyo ng'ano. Omiyo an no mara manago to chang'en mokalo gumyago nyoro en paro na ng'iyo ka ma jopiny wacho e gima some bill. To sirikal ben sirikal. Did you believe sirikal wacha diri kata ben sirikal riambo e wang' ji to gi believe ma sirikal nyaka wakale. Omiyo anaparo ni motimore kawuono ber moloyo nikech ineno ka jomancho go yes go imakiro ni pemo sama ker wacho ni gino koro golo kuno. Koro pongi wi Trevor wach no. Kuye ja ukwer ni gini odwaro. Koro sami gole to kendo upemo. Nyiso ni nitie pressure moro kum kata obunge go bende ni nyaka ukala kata rach. Koro mayo migi uru moro matin ni koro kara gimoro ma opogore gi manyalore. Ino ka jipamo kabisa kamoro kabisa chezo kawuono ka jatelo wacho ni gino bedo withdrawn. To gima chaki go yes. Nyisi ni chaki go yes no ka chuny gi ni e kanyo. To in kaka ja Kenya Kwanza, ang'o